paro mar rowere nyalo bet go mokwongo kadwa wacho kwa ng'i adiera pod national government marwa holds a lot of power when it comes to major funds and grants, one of them being on roads and development. Ginema pod gi like ginema gingi teko kumago still. And then one gi issue moroma one godo and policy double speak. Nikech yudo ka national leaders they wacho niya adhigero yo moro kamoro like egweng moro. Koro ingeni yunyalo yudo kama one plan mar governor dhi timo mano to already said double speak. Koro ingeni mano bring about lack of accountability. Nikech engano ko winyo ni dhi timo mano tingeno pull back. Koro ingeni mano be kise wacho kasi ni dhi that commission kanyo tiwe gino ko kigero. Teni ingeni wacho ni adong no wacho no biro gero. Koro mani blame wacho ni blame chako dok ne ngacha niya no yaw gimoro kata rais maro no biro ka to chungo gini to poko gedo. Koro mane kumindo blame dok wacho nikech there is the policy of double speak. To kwa dogwa ng'iyo an gima nyalo wacho kuom rawere nikech kwacho ni rawere mondo bed kanyakla kuom golo ideas ma dhi timre okanyal chung to wacho ni pesa ma kama ogol kama nikech ok dhi timre aonge i sirikal. Koro the much mar rowere nyalo timo an gi korka kaka and student of the law at the same time atimo diplomacy. I believe diplomacy but diplomacy works tiogi a leader who listens. A leader must take action. Diplomacy do not work with a dictator. It like you won't achieve anything. Unyalo wuoyo aro kinya kodhiambo kendo dibedo promised to batonge gima de timre. So diplomacy works gi ngama winjo kendo ngama nyalo timo. And the much ma rowere nyalo timo. Let me say even those who are in the sectors, those who are in the legal field, gin much ma ginyalo timo ni how do we advocate? How do we bring about reforms? And those reforms gin about like definitely give the draft papers, give the research on how this is what we need to do. We can sit down together, come up with policies. Problem marwa and on implementation. Mane kuma have a setback. Koro anowachna ni rowere ni mondo mi wawoguru woko pachwa mondo yaure kikwangi niya ni kawuono ng'ani oketa kamae anyalo yudo gima kamae to koro ngima ni makinchal nade. Erika kidwa fight for a better generation. It is within the power of the youth of that generation to either build the kind of future magidwaro kata mondo mi gikethi gilwet giwegi. Koro kaka rowere onego wawoguru woko mondo mi kata yiero biro erika ka wadhi gombulu wago mbulu eyo makare kikwa mbulu mondo mi wa punish rais marwa ingeni mano be kuma wanyalo kosogo nikech acho ni anada miyo ngacha mondo mi adhi punish rais marwa. Koro wachin sani kwa donge debe giruto gigashagwa aningeno kanyal miyo gashagwa eri koro kikago mbulu nikech gite there's no less a devil there. Koro kikwa mbulu ni wada punish ngato to wago mbulu eyo makare gi paro maliw wayieruru ngatno mang'iyo niya institutions can work ere ng'ama nyalo ng'iyo maslahi marwa kikwadhini wanwadhi adago mbulu nikech ji go mbulu koro wawoguru woko mondo atimuru gino makare kata decisions wamekuru decisions gi paro maliw kikilu ng'ato nikech nitie gimiyudo to lu ng'ato king'eyo niya nitie ber moro mambele kata lu ng'ato king'eyo ni nitie development moro kata maendeleo moro mabiro to ne jotendwa ubende beduru nwaketo ukanyo mondo mi ungi maslahi marwa kikubed jotelo ma unung'iyo mana gima dhi iu to but ne jopiny to kungi. And also on police brutality we need to take an action on that nikech jowa ok nyal bet ni nego pile ka pile to onge gima nyalo timo to pod wapuoyo mana police. Let us reform our police system nikech mane kuma makosa nitiere go. Koro mano nego wangi kaso there's one thing there was a magistrate manowacho inyalo yudo ka ngato bire case okele court tidhi yudo ka jikao blame to shift on the judiciary ni there is no justice in our court system. Tingeni problem en ka police nikech police moko timo enough investigation gin onge gimo badhogi so even ne police wa onego lind maslahi marwa to besides lindo maslahi ere ka kudwo protect jopiny. Ero kama na enya Philip wachimo gikawati